Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Bas mana kamani ndi nyakoro mga juange ntulne ndi pano makari ukinyi ni ndi pano masane mana kaka nasi nyisete lo muka luchieni wati bedo kai ndiko na kajojo OTIENO tumola hinya nying mongere kode na jombuta mana mwadhi kwa kode paka kai ndi tumola hinya wechuge ndi magomba gichug mare ne duaro komno ndi pano KASIPUL mabende odwaro kumano ili bende yudo thuolo makende marlo wako kalukumulai magomba turu pogore Facebook, Twitter, YouTube kachela kotaka Instagram Kala TV bende kai interior otkanye ndi tinyalo ilo watching yone ndi pano makare kai ng'iyo TV mari bende nyalo unwa panchi ote mantiere kanye ni nyakora mga jwangu ndi nyiso aneto chalo na dekote ndeko kambaka mabende wagoyo kinyi ni ndi pano masane kodaka ajo MBUTA thuolo ndi yena mondo miaka ukinde mondo wake ni machiegni ahinya mondo en bende omuswa kendo bende omusi kaka janeno mar Kala TV kwacha kombaka wa ukinyi masane machiegni ahinya jo MBUTA Kala TV ukinyi ni ndi pano masane yena mi thuolo makende imusi janeno mar Kala TV machiegni. Erokamano ahinya. Erokamano. Mokwongo amor mar mondo mi abed ka chiel kodu mondo mi watwag kotenre kod weche magwa mag dongruok mag oganda Luo. Kaka ing'eyo en thuolo ma ng'won ahinya. Omiyo adwaro kawo ne jota chenro te duto te Kala TV kod in bende kaka ng'ama bende oyudo thuolo mondo mi ogwela ka. Yes. Matimo erokamano kuom kela mondo mi anene TV. Ji gombo neno TV. Kabisa. Gombo neno TV. Koro kaka rongore TV ni. Apane amor malich mokadho nikech koro minena nena osiepena nena anyuola magwa nena koro amor malich mokadho. Erokamano ahinya. Yes. Amor jokum chopo mari in bende Yes. yudo thuolo makamagi en bedo matek ahinya mondo mi ng'ato oyudi nikech rech mang'eny nitiere. Yes. But amor kuom thuolo mari mikawo mondo iwago kodi mbaka. Kapok wang'eyo matut weche mag siasa, for the first time nitinga mabende nena jombuta for the first time ndi jombedo senena jombuta tinga mbende pok ong'e siganda jombuta ajombuta nenga Ajombuta en wuoyi matin onyuola higa 1986 tarik 28 dwe mar 6 ka bedo Kombola Yugis Wakacha gi miyo moro mabene ji ogeno kabisa jok modak Yugis machon nong'e iluongo Diamond luongo ni Mino Yango dago piyo godongo koro mane mane nyamrero manong'e ko Yugi koro bang' nyuolna to adongo asomo 1000 Street mai kin ng'amo dako Yugi stibo ng'e kuma 1000 Street nitie en street ma ok nyal koso ng'eyo nikech oting'o jok mariek te mache street moting'o yende jok pesa te koro mano kanye moae asomo nasari moro tie 1000 Street kanyo but ka joleba ka kamala mola nitie hotel kanye mane school ne nitie koro bang'e no tadhi Yugis Primary. Okay. Bang' bedo Yugis Primary awuok adhi somo Kango Muga mar school ma Madala. Kata chaka awuok Kango Muga aduoga Goro Sare Primary School. Yes. Ma bende asomo kanyo matime class na mar class 8. Bang'e no atiyo gi kambi moro ma tiyo kambi ma ji giwegi miluongo ni YP shirikisho ma bede kuom thuolo mar abora to thuolo be Nyasaye gwedha moyudore tadhi ayudo scholarship adhi somo Zitech University. Koro kanye mabede asoma kata ayudo tich National Theatre. Abedo National Theatre temo kanye matin before mano ne auso kata mana weche mag naono gik miono pala sainde hotpot gini go mago bende auso Nairobi mali Yes. mago auso Nairobi malich mokadho kato bang' kanyo Nyasaye gwedha ayudo tich udi mag fombo kod keyo gi iwinjo koro apano chakre 2008 gikone kanyo achako tiyo kod achiel kuom ute mag fombo gi keyo nyaka koro nawuok higa mar 2022 kadhi laro kom od bura ma KASIPUL to kore kanyo Nyasaye gwedha sikul apana dhachi godo ma ok rach ahinya because atimo mass communication and journalism Zitech aduga chaka extend same Catholic and then work that I need to diversify and do a new dimension kind of which magtiego mona bede gi somo moko nyasani nikech an gi passionate about health and public health. Okay. So na dia timo gi miluongo ni under public health timo gi miluongo ni community health development CHD gi Great Lakes University. Ma timo degree na mane obiro chamo sembo log teach maro masomo Great Lakes mantiere gi kado ke gimi donango yo mochiko kondele kaka wash kedhe
straight school nitie kanyo ero koro adhi achuono simbo kato sama wuoye kodini bende advance under the same public health atimo gimiluongo ni masters in public health at Technical University of Kenya. My ongoing and a process my defense kato paro ni bi mara ngwen kama atio keno sit no sembo to chieng mane rok no gulu na timo masters okubenindo okubenindo nyaka oni ndo ndita somo okubenindo ago nyaka nyapinyi ngene ajo nyaka kubiro ngene somo ajo nyaka ngine sono sembo okay yeah kwa mane nuruna kaka jombuta erokamana ella so ajo ni nyathi mara dia onge and wono ne jado wono no nyuomo mon adek nitie mama na manyarae ntiere mama manya mumbo kato nitie miyo mar adek mako monyuol luongo ni Flora Nyakano tek total entie to dwano nyuolo almost ji 10 kata ji 10 gi ayudro ka namba madhi auchiel kucho mabe an wuoyi ma nyiri otelo mbele kata an wuoyi mar ariyo yes nyiri otelo mbele madhi ang'wen kato wuoyi mabende jawala ko yugi kacha iluongo na Seda Marewa wuoyi mok bwogre wuoyi ma otogono lahinya koro bang'a Seda Marewa kinyuola kata nyuola nyiko kata nyuolo kevo kata nyuolo nyako mone ni kide kanyo kata Brian last born yes erokamana ella itoni tok sidho chieng' sidho kondo dwe mar ang'wen nindo onge okubenindo japiny nyaka ng'ina jobo somo mano nyaka en gima nyaka abu kawo thuolo to celebrate gi Uganda wa because jowa ma koyugi so sana gi jodalawa ong'i kuma koro chieng'no kata ka en kawo loan tabiro kawo loan tabu dhi onanda kacha tanyieo rudhi kata en tabich kata mana rudhi 10 to kore yango gi pauso iwinjo to wamuro gi amora mochoko twaki mowang'o wang' iwinjo because I must also get time to celebrate the Uganda wa mosebedo kosira nikech somo na mondo bina chum kama kwa time masters ti jo mokonya jo kanisa wa mokonya Yugi Central we ok ne will kodgi jo kwedhe makanyo Uganda na jo wete wa modak go modongo godo kata mono Yugi South Street ang'egi personally ang'egi tegi nyingegi ginyaka mitigi kuma giaye so bro kelo gi kanyakla in a pool makata kanisni bro kelo to lemo kanyo kwa celebrate sid na maro sembo nikech koro achiel kuom gi osomo chwako masters omara bige masters okay somo kaka sani kingi kata units matemo ka iyudo ka gin gik moko ma gijiwo paro iwinjo bara uchwako wija glad de konya kisongo benganye doga kuno mari mokare erokamana jo ajo ang'ama noketie weche mag siasa kawadonje weche mag siasa ang'ama rwaki weche mag siasa samana lende Nyakalondo ne samoro wathoro luongo jo motelo manitiere ng'ala manyime weche mag telo to bedo kodgi to go kodgi mbaka to kichiko iti samoro kiketo gine iketo headphone iti winjo ka jopiny wuoyo to ineno dwaro manitie gire manitie to king'iyo jotelo ma samoro sebedo chien kanyo ok awach ni gisebedo ka giti maber but naneno ni an tie kod nafas maber mar mondo mi achor kina achwal dwaro mar oganda marwa kokalo kuom weche mag dongruok nikech koro aseng'iyo asefuono kendo asesomo kaka onyalo konyore kaka Uganda because opana ng'eyo kendo awinjo gima jothuro dwaro ang'eyo gik ma gigombo ma gidwaro mondo timre ngimagi iwinjo koro en moro na makende ni apart from before mano ne an ng'ama ok nohero siasa ahinya but naneno rem gi fuok manitiere awacho ni adieri kanyalo kawora kendo aketra nyime tanyalo ng'iyo kaka dakonyo ogandwa nikech king'iyo kaka osebedo kitiyo chien kacha moko kuom osetemo but temo no ok oromo wadwaro tich ma complete diere moko aidho ndege kadhi South Africa to noidho ndege no gi mane konyo Jacob Raila Amolo Odinga mama Martha Karua noidho kod ndege kwa dhi function moro
wadhi motero around wang'eyo kaka piny chalo. South Africa, Yes. wadhi Cape Town, wadhi Joburg, kata mana slums mong'e maduong' kaka koro Soweto. En kidhi tiyudo ka ok en slum kaka ipare no. Kama ni Nelson Mandela odake ot 1129, iluongo ni 1129 ode kanyo. King'iyo kata street no kaka chalo, to waduog wang'eyo wawacho ni adieri. Nitiere gima jotendwa ma Kenya ok tim right, mondo obed ni gitimo right. Kato king'iyo mano before that, ama achiel kuom jok mano tere feasibility study, bedo involved as a media personalities and also experts. Mano wan mwang'eyo kata mana feasibility study mano duo chuo koro expressway mawuok from Syokimau kata airport kidhi nyaka Westlands ka intie Nairobi. And jok mana romo kanyo kan wadhi weche mag tiegruok kod pimo paro, ne gin jok mane nigi rieko mathoth mokalo. Koro chieng' anyalo paro kawuok South Africa chieng'no ka waduogo nokawowa 4.5 hours. Iwinjo seche 4:30 South Africa nyaka ka. Kato kalore ndege tadonje gari kadhi ot. Jam mane omaka nokawa seche 5 airport nyaka town. Iwinjo. Koro ng'ato nyiso ni rem ma wan kaka oganda Luo ne wapimo wawacho ni yawa kendo amiyo gi that case study. Akono gi ni jothurwa ana awuok South Africa. Nawuok South Africa tabiro kocha nyaka ka. Nego biro gi seche 4:30. To wuok e airport wakaw 5 hours. Nitiere kaka oganda wawito pesa ka. Kaka gigwa ok dhi kare ka. Iwinjo. Mama en fuok mwakonyalo dino because jongere nowacho ni time is money. Nisa en mwandu. Iwinjo. Kwanyalo konyo jowa mondo gitu kaka nyadhi tijegi e wang' sama chon. Ng'ama dhi riembe tich onge nodeko. Ng'ama lawo interview ok dhi koso time nikech koro nodeko. Iwinjo. We try to help people beat time mondo weche go dhi makare. Iwinjo. Kono neno wacho ni joge an kod thuolo maber nikech aseneno, asefwenyo, asefuono. Iwinjo. Koro kwanyalo kawo kaka an personally kakawra maketore nyime jothurwa bende oyie mosera. Taparo en gima kare kendo nyalo kelo dongruok ne oganda wa. Erokamano ahinya. Jo 2022 ne ichung' kendo ne dhi lal kom ne mano ma KASIPUL. Mana dia. Nobedo kudi machal nade pek nobedo kanye mano mone yudo. Pek ne ok nitie. Kisungu wacho ni every time is a learning process. Adwa ni mondo mi anyisi ni anytime ko penjaga penjono takawo thuolo kendo agone jowa ma jo KASIPUL erokamano. Okay. Because ne gimiya thuolo mar somo rieko kendo fuono rieko moro. Ing'eni iwacho ni once bitten twice afraid. Yes. To anta wacho ni once bitten twice sharp. Kendo ni kisedhi neno kama nere mobede mokwongo. Yes. Mar ariyo chako idhi ng'abedo ng'ama oriekore. Aparo ni jothurwa nomiya thuolo mondo mi nasom siasa e yo machielo kendo amor kodgi to kendo kawacho ni ne ok ayudo. Awacho ni lochwa nochor nyime. Kisungu wacho ni our victory was postponed. Lochwa nochor nyime to mana kaka joluo bende go ngero ni ng'ama ok lochni. Loch ma iwinjo nochor nyime. Yes. Mana kaka joluo be go ngero ni kipodho to kisik kanyo. Podho kiero ken podho. Iwinjo. To kata koro kisekier tichunga tengre tenga chakidhi mana nyime. Aparo ni saberi en thuolo maber mondo mi wamed mana sudo nyime nikech chunya to pok ojot. Yes. Erokamano ahinya. So 2022 you ran for that position and no chor loch ni nyime. Manyiso ni maybe ne chances moko pod nitiere nyime. So do you think this is the right time ma chance no endo chopie? This is not the right time. This is the best time. Okay, good. Iwinjo. Because achid nade mosebedo kata king'iyo gik mosebedo katimore. Yes. Kendo watimo mos ne anyuola ma mosenindo mheshimiwa mane nitie. King'iyo kaka ne waringo kode chien kocha gi kaka sani iyudo ka nitiere ng'ama riek nyaka puonjore gimoro. Koro wapuonjore gimoro. To jatelo konindo to nitie jopiny monego bed ni telo negi ok we fuok bedi. Koro momiyo sani wachak wadhirore e pap kendo keto ro ng'ala manyime mondo mi chak wuoye mbaka wa. Go e mbaka e wiwa mondo samoro lochwa manochor cha mondo ka Nyasaye oyie to mae ndi koro dhi donjo wang'e. Iwinjo. Mondo lek mane wan godo kaka oganda Luo, manifesto mane wan go 2022 kane wamanyo piny
mondo wadhi wakaw thuolo mondo mi wadhiri macha mbele. Tadiere king'iyo kata jok ma kawuono aringo godo, anyalo luongogi ni gin jo form 1 nikech moko kuom gi te apart from a few emoseringo. Actually one of them. The rest jok modong' maringo go te okiene siasa enao. Gikia gima gibiro manyo. Iwinjo. Gikia fuok manitie. Gikia dwaro ma jopiny wanigo. Gikia ni nitie lalo mapek. Gikia ni kata tiye kamoro yosa ka ni lalo makambori. Mono dhago for a very long time. Gikia ni nitie lalo mono nitie West KASIPUL kaluongo ni Nywer. Iwinjo. Gikia ni nitie nderni moko mathoth mosebedo ka thagowa. Gikia ni mandara mane. Iwinjo. Gikia kata mana location ma ng'ato nyaka kata wuotho to ne location mokia nyinge. So I'm telling you, adil gi jok moko ng'eyo gik ma gimanyo. Omiyo aparo ni kako piny obedo kawuono. Yes. I am the most qualified person, manigi the right personnel, manigi the right network and contact, manyalo konyo oganda luwo ma KASIPUL. Okay. What is really pushing you mar dhi KASIPUL kamono? What are some of the things ma ineno ka ok ni right ma samoro ineno ni rectify? Iluongo ni KASIPUL. Yes, KASIPUL. Yes. So KASIPUL dwa kako chung pod wan chien. Because piny dongo. Yes. To piny ka dongo nyaka walok gi piny. Kawuono wan e new world order. It's the era ma samoro nyaka koro gik moko kaka ne timo. Yes. Nyaka tim gi mopogore. Kawuono the AI generation osechopo. Yes. Iwinjo. To AI en piny manyasani. King'iyo Yugis Town kako obedo. Adwani mondo awuondi ka weyo moko motenore kod welfare magwa kaka individual to gi community. Yes. And a way about town itself. Yugis Town kaka ng'ama nyuolo Yugis Town pod wan chien. We also want new obergi town miluongo ni smart city. Iwinjo. A smart city whereby kata mana channel mar sewer system waketo to mano ok nyalo biro ka jotelo manyime ok olobi. Iwinjo. Nyaka walobi. To if we were to ever do sewer system mar Yugis Town kaka en teacher, Yes. able imagine the enormous job creation mobo timo. Yawuoyi di nyiri adi madhi bedo gi pesa lwetegi ka watimo mano. Okay. Yugis Town en town ma kawuono onge gi steady supply mar pi. Iwinjo. Onge steady supply mar pi. So it means Nemo Bay County has done nothing to supplying P in Oyugis. Ok adwa wuoyo about county. Yes. But I want to single out Yugis Town. Iwinjo. So as a town, nitiere town managers. Yes. Iwinjo. Nitiere nobody mawing Markoro County. But the most important part, any member of parliament automatically becomes the patron Mara town. Kaka koro like Madukuri is our CBD. Iwinjo. Nyakogere as it is. Oyugis Town the biggest what maduong' twin town kawuono kata kiwuok ni dhi losori pod gin moko manyachon. Iwinjo. But we need to change gi kaka time change. King'iyo security system mar Koyugi pod ok en intact kaka dware. Wadwaro street light mondo mak kuonde te. Iwinjo. Wadwaro smart streets. Mobedo named even after enigma and big nyinge madongo mani Koyugi kaka koro kata majadumo pon ngima miluongo Okindo Jakoyugi. The likes of Magak. What was set what organize Yugis Town? Mana way about Yugis Town. Yes. Kupoka way welfare mara dongruok wakako ganda which mag infrastructure which mag health. Iwinjo. So and gidwaro maduong' mathoth mondo me aketie tekona gi riekona mondo wanene jo odak kama ber manyawore. Ji wacho ni mosenindo Charles mondo were no keto KASIPUL e level machielo. So again in dwa rit KASIPUL e level machal nade king'iyo kaka mondo were mosenindo no tiyo in terms of percentages inyalo miyo mosenindo. And ineno ka kichi wacho ni you are the best. Ineno ka dhir mari mabende samoro japiny dhiri godo to gin bedi dhiri owuon mar neno ni iting'o KASIPUL malo. Are you now going to surpass what Charles Mondowere did? Definitely. Okay. And the capacity, and the rieko and the long. Okay. To maduong' malich mokadho, gini chalo kaka ng'ama nie nam.
makwang'o ngai kata dhi mako rech. Kiyawo tanga to yamo goyi gi kang'eyi tidhi mayom. So dana mondo wachi ni jo turwa nitiere ng'eya kendo gi maka motegno kendo gi chung' koda omiyo dana mondo wachi ni mheshimiwa mondo weri miluongo nyinge mosenindo no ne en ng'ama ne tiyo maber but notiyo maber e aspects mamoko. Nitie mamoko ma bende ok odhi maber ma nyaka wayiere ayiera. Iwinjo because number achiel nok en ng'ama riwo wi oganda to piny ma ji oke ma ji nie gi tulo pesa oluoro koko pesa ok bedi. Iwinjo so notimo maber e yore mamoko. Iwinjo but it is important mondo mi awach ni we can only do it better. And the capacity he did it good but I can do it better and best. Iwinjo so one of the things manyaka kunga there make sure that timo is to bring jo watema jo KASIPUL to one pool. Nyaka obed a unifying factor mondo obed jok momor. Happiness index mar the entire world king'io Kenya kawuono kama wantiere piny nitie donge report gitimo nitiere piny momor namba achiel nyaka namba last. Iwinjo so happiness index mar piny bende contribute to growth mar kama ji aye. Iwinjo emomiyo adwani mondo anyis jothurwa kendo asingnegi achiel kuom gik manyaka obwa tim en ni nyaka obed wakawo jowate wabed kanyakla. Kantie mbaka moro migoyo wabedo kanyakla wago mbaka wa. Kantie dongruok moro mabiro wabedo kanyakla wago mbaka wa. Tineni I'm trying to tell you ni wadhi timo gimiluongo wadhi keto telo ni bedo people driven not leadership driven. Iwinjo a people driven leadership en moro ma onge gimoro timno kata thin mondher no but en gima ji to yiego kendo morgo. Because mae gima ne jo piny oyiego mae gima jo piny no puodho kendo mae gima jo piny dwaro. King'iyo kanyendi giwacho ni Charles mondo were wuochene dhi bedo ni nyalo chando oganda mamoko especially jok mochung' kaka in mondo mi ng'ato rome wuochene onyalo rwako but awinjo kaka iwacho ni in iseikori makare madhi neno. Issue of insecurity mosebedo KASIPUL it's a serious challenge ma bende anyalo wacho ni nyalo bugo nyaka investors. Ok ang'e ni kaka George ikrok mari nyalo bedo machal nade gi wecho gini makedo gi insecurity nikech it was there but akiani sani pod nitie. Insecurity to is a case matimore e piny mangima. To marwa is unique because well mar ng'ato ka ng'ato is unique in their own way. To marwa ten gima an personally anyalo sort because ang'amo dongo Ugis anu Ugis ukati tue mawanga keta ambadi kuona wuoga dhe kama tadhi dhe because ang'eye. Iwinjo ang'eye jo moda ko Ugis te ang'eyo ang'eyo gima gidwaro ang'eyo gima giwinjo ang'eyo rem ma gin go. Iwinjo ang'eyo pek ma gin go kendo ang'eyo gik ma bende morogi. Iwinjo so kanye maaye nyaka nyuola an Ugis ema asedanke mang'eny moloyo anywhere in the entire world. Iwinjo sama wuoyo kodire Nairobi asebede higni matin kabisa. Kisumu ka tena biro mana samoro 1 2 3 days awuok adhi. Oyugi ema asedake mang'eny omiyo ang'e kondege. Iwinjo nitiere kuonde ma kwa dini mwakelo mor ne oganda wa to piny dhi bedo makare. Iwinjo and one of the security apparatus man kaka koro police chon Oyugi kane wadak to waneno ka Land Rover biro ne wake ng'wech ke Kisumu. Iwinjo because neno ka Land Rover biro kacho koro yani jiringo. Iwinjo but now kana wado dongo wafwenyo ni kare jogi wanyalo bedo kod gi tuch achiel ma ji winjire ma wabed ni wanyalo wuoyo ma kata civic education wanyalo timo kanyakla. Iwinjo koro sani wadwa keto Oyugis moro ma security apparatus magwa are free with the common mwananchi. Iwinjo so woche mi penjo kanyalo rwako ne woche ni aserwake because ka ringo gi mheshimiwa 2022 ane mane kisungu wacho ni ane mane an threat. Iwinjo ma kata nitiere forces moko nitie yembe moko mondo temo manya mondo wuo koda ni o nini akolo gani nitie jok mo believe kuoma adhi kodgi nyaka oko so an rwatho an nyango kala tweya an ng'ama ok bwogre. Iwinjo Star no kane kata nitie propaganda mo mana ringo wacho ni omiyi pesa mitweyo kanyo wadhi bire amaka gidhi muone giduogo kanyo wadhi bire. King'iyo kanyendi KASIPUL yudo ka en piny momewo wacho ni en piny madhako and
weche mag agriculture kendo nyalo dhi dwaro mondo itimie machal nade nikech weche agriculture is the backbone mano mar gimoro amora. Yes. Sama ne corona biro, nwafwenyo ni nitie ng'at miluongo ni essential service provider. Yes. Achiel kuomgi nwafwenyo ni en japur. A farmer is better than a doctor. Ok ni daktari rach. A farmer is better than a teacher. Tiende ni ng'ama japur en ng'ama onego miye thuolo maber mokalo. Mondo mi piny odongre, japur nyaka jiw. Mondo mi chiemo bedi, japur nyaka jiw. Mondo mi ji obed gi ngima makare, japur nyaka jiw. Achiel kuom gik matimo unit na masani kwa timo mar public health masters matimo ni, atimo unit moro masani luongo ni nutrition. Nutrition puonji ni nitie type of kido mar chiemo mong'ere na ng'ato nego cham madhi contribute to dongruok mare mar ngima. Nitie nyaka rangi mawuok kuom chiemo, rangi mantiere kuom chiemo no, nitie gik modhi medend ng'ato. Nitie gik momiyo skuma ralum to karot iwinjo. Nitie gik momiyo maembe iye yellow to machunga kamano iye orange. So colors go nitie gik magitimo e ngima dhano. Mago japur ema nyalo kawo makete e mesawa. Iwinjo. Anyalo paro ka piny nolor, wan jofwambo gi keyo noweno thuolo mar wuotho. Iwinjo. Gi jopur to gi jo transport. Iwinjo. Japur nyaka mi thuolo makare. Seche duto te ka ji puro, ibo neno ka jopinje moko gi jotelo dhi lobby ne jogi mondo yud fertilizer. An pok aneno odiochieng' ma jo kaluogi owuok dhi manyo fertilizer ne jopurwa. Iwinjo. The rate samoro amora ma ji pure kor gweng'wa gi, the rate ma ji chandre ka manyo fertilizer is crazy. So achiel kuom gik madhi champion inya paro kata kane pok awuok e weche mag fwambo gi keyo natimo chenro moro ni pur gohala. So I'm very passionate about pur gohala. Iwinjo. Ang'eyo gima konyo oganda magwa. Iwinjo. So achiel kuom gik madhi timo kare en mondo mi achung' kod jopur magwa matindo gi madongo. Iwinjo. And an gi capacity ma ok en miriambo. Donjo ofis ni pup tachiel kuom gik ma make sure na keto gin tingni abich achiel kachiel awuot ka wuot negi mare. Iwinjo. Ji biro pur and ikawe based on kaka ne ji kwanyo namba. Ipuro ni nono. I will make sure that I do that. Iwinjo. Kasa sirikal golo mbolea ma subsidize ka. I must make sure na dhi kacha ma lobby ma jo thurwa bende nwang'e fertilizer. Kata tin te wode moro mantin michako go. Iwinjo. Sama ngima tek nyaka wa subsidize ne jo thurwa mondo ngima obed mayot. Ajokinyo kanyindi KASIPUL weche osebedo ka wachore mathoth ahinya. Siasa masani koro dhi mbele niendi. And king'iyo seche maniko ma osenindo, interpretations biro opogore. Marane kata ng'ondo nindo. Mano was the statement mano mar Jakom Raila Odinga. Kata ng'ondo nindo ng'ondo po nitie. Kata ginege but ng'ondo moro po nitie. So ji osebedo ka interpret ni it's like ni ODM as a party nigi the preferred person ma likely nyalo wach ni Wood Charles Omondo Were. And ma keto Will West machal nade po nono ni ODM as a party keto Will West machal nade koponi in one of the ODM people to koponi ok in to dhi chal kod nade. Sama ne wuod mono nindo mano babwa monyuola. Okay. Wellington Mundi Romo. Sama no nindo jodongo mosipege mano biro kanyo notiyo gi language mana Raila tiyo godo. Ni kata jaduong' Wellington marewani onindo to marewani pod biro dhi nyime. Iwinjo. Marewani pod dhi nyime kendo mana pa en gima ne kare. Nitiere ng'ama owadwa wetega ariyo momako anyacho ne adek momako ohala kendo gidhi nyime kata mana gi biashara mar babwana. Iwinjo. So language mana Raila mondo tiyo godo kane wako mosenindo Omondo Were no ken language ma signify ni koro biro dhi nyime in the sense ni koro bi kawo telo ikete ode. Telo mar KASIPUL ok en telo mar Omondo Were. Telo mar KASIPUL en ma jo KASIPUL. Iwinjo. Bende liekore chien ka nosechiw ticket. Ka Jakom nowacho ni Omondo biro dhi nyime kar wadhi nomination nang'o. Not formality, onge formality. Jakom Raila Amolo Odinga obelieve kuom jawuote te. Obelieve kuom nyithinde te. Gin gi mama Ida Odinga.
Iwinjo. Gi believe the power of democracy. Ni ng'ato nigo mi thuolo makare mar mondo mi otel. Okay. Some of us wasebede siasa higni mathoth. Iwinjo. Wan gi a lot of the wan gi institutional memory mar kama wantie gi siasa ma wasebedo kwa godo chien. Wan wajo move gi jakom from DP bon. Iwinjo. Wajo move gi jakom from DP. And I want you to know that some of us we are more ODM than some of them. Iwinjo. So it means you are in the ODM matuklu. Okay. Iwinjo. Emo me na dia ka kada mana resources ga adia kita ngo chama. Iwinjo. And chama believe komo. Okay. No bedo gi bura giko chin tichario juma makoro warumo gorane. Yes. And commissioners no keto wapiny momiyo the power of the confidence. Magin godo kumo makata ja komrela molo dinga gi ODM fraternity ni godo kumo. Okay. Iwinjo. ODM bendo ng'eyo kama gibede ging'eyo ni gidwaro ng'ama nyalo champion for their ideologies mag chama. To samo gikeni makora krikik mar piny okaw ng'ata mobire ni koro kaw. Yes. Iwinjo. Nyaka kaw ng'ama nigi credentials. Nyaka kaw ng'ama nigi ability. Nyaka kaw ng'ama nigi the prowess and the caliber to maintain the status quo mar ODM in the entire Homa Bay. Iwinjo. Omiyo I want you to know ni amene na guyo kodini. Ale man gi qualities go. Kiyo jok mowuotho go onge ng'ama nyalo chuma defend chama kaka nyalo defend chama. Onge ng'ama nyalo champion ne dongruok mar oganda wa kaka nyalo temo. Iwinjo. Omiyo adwaro mi jo KASIPUL thuolo and the confidence beduru gi kwe beduru gi chir. Iwinjo. Onge yiengni manitie. Onge vacuum in power. If ODM decides to give their preferred person ticket, ODM is not going to decide to give ng'ama is preferred the candidate. Kaki nene wache no. The people of KASIPUL ema the vote. Okay. Emo me wadhi debe. Samoro mune jok moko wacho ni samoro wadhi consensus. No. Ji dhi debe chieng' tich adek wadhi debe. Idhi kwan debe. Ka wacho ni osechiw ticket to kare wadhi debe ni nang'o. Iwinjo. Nitie kuonde ma ODM osechiw direct ticket as we speak. E by elections ma ji dhiegi. Iwinjo. Marwa an achiel kuom jok ma jakom Raila Amolo Odinga believe kuome. And the people of KASIPUL will believe kuome moloyo any other. Iwinjo. Omiyo I want you to know kinana na bere gi confidence. Ni chama dhi timo justice. Okay. And gisebedo ka gichiko itgi kendo giwinjo. Iwinjo. An ng'at ma nigi capacity mar defending that chama. Okay. Iwinjo. Omiyo kik ibed gi luoro. Aboduogo kaka goni mbaka ni gima nowacho ni osedonjo kare. Osemiye ticket kendo madhi defend chama. Moko ka bebu. Okay. Maka nyoyo. Maka ningu onge. Iwinjo. Budho. Maka budho. Okay. Maka onge ok nyal. Iwinjo. Onge manifesto. Onge agenda. Okay. Ng'ato para ni dine gidwa ringo in 2022. Okay. Niwinjo. An ng'ato ne wacho ni ajo kare thuon. Ka ne ringo 2022 gi ng'ama ni wacho ni ng'ama galagala ni. Kare thuon. So what makes you different? Is it nikech you ran 2022 koso nikech jo KASIPUL ogeno kuomi? Gik moko ariyo go tetiyo. Mar adek en jakom Raila Odinga ogeno kuoma. Okay. Mar agwen chama ong'eyo ni an gi capacity mar defending chama. Tan gi track record. Okay. Ng'ato nyalo penjo ni nikech e siasa joma tindo kaka wan koko ni wachung' ni wadwaro kombe moko political seats tiwacho ni macha cha itiyogo. Macha odhir. So dipo ni ng'ato odhir ajo mondo mi samoro kethne ng'ane gini in quote koso dipo ni ajo ni adier makende ni oneno chandruok ma jo KASIPUL nigo. Ng'ama dhira nitie. Okay. To en ja KASIPUL. Jo KASIPUL emo bedo piny kendo gimakore kendo gidhira. Mano namba achiel. Ng'ama dhira namba ariyo en jakom Raila Amolo Odinga. Because ong'eya osebedo kode kona ni iti in wuoda motegno kendo ang'e gima nyalo timo. Omiyo dhi nyime. Iwinjo. I'm telling you the truth. Deo Raila Amolo Odinga. To deo ka jo MBUTA meneno koro bedo kodi kane. Ticket mar ODM do osekaw mochiw. Iwinjo. But omiyo the due process, mondo wadwa tim the due process mar mondo mi wadwa validate ne debe kata.
Koro onge vacuum. Piny ndhi maber. Yeah. So japiny KASIPUL bedo gi geno ni chieng' tich adek wadhi yiero, idhi chake saa 1 okinyi to watieko saa 9. Iwinjo. To wan jo KASIPUL nwase decide ni ka ok iwuok KASIPUL to we wago nomination ni kendwa. Mwatik gini kendwa. Kwasetike kendwa ng'ama kosekaw momiya iwinjo makare. Okay. Koko oluongo jo ODM mamoko go mondo bi support. But sani ok wadwa biasness. Iwinjo. I even told chairman marwa mar chama akone ni ang'eyo ni aja ODM but kibedo koda ibo kaw ni kaw sides koda. Iwinjo. Ko we okungo atwarere monde. Iwinjo. Di moko na kono kata mana chama na kono kata mana chairman maduong' mar chama mar Homa Bay County. Iwinjo. And even the larger chama mar Girere, chama jatelo mar maduong' mar chama mar national. Yes. Na kono ni wene kuwa kungo so gini monde. Iwinjo. Kase kaw gini koko bi support kaka candidate mar ODM. Time is going to be too short. It's only going to be 1 year and maybe 1.5 years. Masa moro kupo ni George oyudo thuolo niendi to odhi bedo gadi office kapok wadhi to 2027. And is it going to be enough for MBUTA mondo me ajo MBUTA odhi otine jo KASIPUL? Kisungu wacho Okay. ni 1 day in government is bigger than 10 years in opposition. So 1.5 years is not enough for you? Yes. 1 day in government is better than 10 years kainoko. I am telling you, I have the charisma. Okay. Another means you through opportunity. Mondo ging'ere to kare gik mane wuodwa ne wacho kare gik adieri. Ja KASIPUL nyaka bed mamor. Makuwuok gokinyi chieo to ko buonjo. Yeah. Amane gimoda duoko. Oyugis wan nonyuolo joma mor yora. Odo bedo Oyugis my safe and secure ng'ato unya wuoth nyaka saa 7 otieno. 24-hour economy system. Police ko iroke med tika wimo kowi gi gari odi. Maduong' ne jaodi ko min toto makelo wuon toto. Yeah, wadwa keto piny maler, piny mayom, piny ma investor nyalo biro market mwandu. So awinjo ki site kaendi ne jo KASIPUL believe in you, Raila Odinga believe in you, and this is something ma jo siasa mathoth ahinya, especially madwaro ga koma MP, osebedo kawacho. An adhi kedo ne Raila malo. So are you going to work for KASIPUL, for your KASIPUL, because you are going to work for Raila? Raila Molo Odinga, the enigma engineer kaka ng'e, okodwa jok makedo ne. But it's a town. Okodwa jok makedo ne, kidwa Raila beno dwa ni kikedo ne, to kede japiny bed mamor. Mane komor kodi. Iwinjo. So people have misunderstood the concept about kedo ne Raila. Yes. Iwinjo. Raila, anasekona, asebedo kode piny. Okone no. Ji wacho ne dwaro ng'ama kedo na. Ok adwa ng'ama kedo na. Ked ne japiny. Ka japiny omor nikech in ng'ata, koro amba winjo ka mor. Iwinjo. So that is the concept ma ji misunderstand e kore ka. Simple concept basics about life. Ji misunderstand. So a layman need to nene manane ene monego be nikene with everything and mondo yud gimoro maro. Kata kidhi ofiso mar ODM chungu house kacha. Wan gi code of conduct kaka itimo gigwa. Wan gi criteria kaka itimo gigwa. Wan gi the core value. Kidhi ofis Raila Amolo Odinga kata midhi Capitol Hill, nitie gimondika quote for Martin Luther King. Iwinjo. How a young man kaka ng'ama tin nyalo dongo with aspirations of making sure ni jopiny mor. Happiness index mara bacho ni mor otelo cha. Iwinjo. So by making sure ni japiny mor, Raila mor malo. Okay. To Raila ko mor malo kacha, Yesu beno mor malo. Wadwaga buyu kama wadano mwaga mari yo kati na moko kwenye kwa mwagajua kasi wadugo. Kwa mwagajua makeke kanyendi wadano wadugo kwa wadugo to moko muteni wade somo kaindi. Polo wana gima peka hinyama bendi wadano mwa discuss kaindi kona ka JOMBUTA. JOMBUTA en jechung komno ndi mano mara kata madhilaro komno ndi mano KASIPUL kendo bende mbaka mogo kwa deka indi en kutana kwa kadwaro mare weche gindi mago mag siasa
ma KASIPUL. Kik idhi mabor ahinya, en mana ote mari kaendi okinyi mano masani endi kiluwo bende achiel kachiel e lai mago mag tudruok mano Facebook, Twitter, YouTube kachiel kod ka Instagram. Bende inyalo tiyo kanyo endi kod ka lai mar ote machuok mantie e bwo TV mari kanyo endi kimiyo pachi okinyi ni endi mano masani e kidieny machal mar piny wago mbaka okinyi masani. Kik idhi mabor, nyinga Henry Okech oduogo. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kachiel kod machon, kachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kachiel kod machon, kachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. Machiegni nyakoro mgajwa wadhi nyime kaendi kidini ndi mano mar chal mar piny wan kaendi koda ka MBUTA ote magi bende asomo kinyi ndi mano masani ma ise uru kaendi to mondo me bende onyalo respond to kaka omedo dhi nyime kod mbaka nindi nyakora mgajwa ngin bende par malongo ne pononi ni koda ka wach moro mo nyalo uru ne bende inyalo uru ote kanyendi mondo me yudi machiegni inya MBUTA tilindi mano mar ariyo adoduo kichien matena ahinya nitiere gik moko moja biro ga kaendi kata maji oja wacho ga ni joma tindo gionge koda ka telo makare, the leadership qualities mag ma proper mabende nyalo miyo gi gin bende koro gitama komegi positions machalo kaka mano mar MP to ginyalo tiyo ne ndimano makare. Okang'e ni kaka ng'ama tin, is it the right time for young people to take the mantle mar leadership mondo gidhi godo nyime mondo me joma dongo bende osom from joma tindo, koso en wakiki koso wawewe ni joma dongo should be the people to lead? Joma tindo masane onego mi thuolo maber nikech joluo machon nogoyo ngero ni joma dongo gin rieko lweny to joma tindo gin teko lweny. Yes. So sometimes ibo yudo ka ng'ama ba sere en ok odhi tasere mobane ema dhi iwi. Yes. But it's about time mondo mi joma tindo thuolo mar kama wabagie cha wang'ene gima ginyalo kelo lokruok ma ginyalo kelo to en gima ni kod tiende kendo ni mondo mi awach ni maonge luoro
ni waseneno kendo waseng'iyo nitie kata mana ranyisi monyalo tiyo godo iwinjo tijo matindo mosetimo maber kata mana e bunge ma kawuono ne iwinjo even on the 12 in the 12th parliament tijo mosetimo maber kabisa ok onyalo wacho ni ji te magin complete nikech an ajadieri to iboyudo ka atamalo maduong' mathoth ma jomatindo moseketo ohala manyime matelo osekelo dongruok kod lokruok mathoth ne ogandawa. Okay. Jomatindo onego mi thuolo mondo mi gitelwa. Yes, okay. Weche osebedo ka wachore mathoth ahinya ma be imbe awinjo ke chako tuome kanyo ni tanyisi ni make giduogo. Wach mar ni ajombuta gini nomi pesa 2 million gi jachung' machielo mondo gin gichung' for formality but ticket idhi mi Boyd Were. Adiera makende mar wach ni nyalo bedo ni kanye nomiu then kaso ka Boyd Were osedhi omi the ticket you really binding nikech samoro some positions inyalo miu e county wacho ni governor Gladys Wanga nomiu 2 million each. Aparo ni kisomo naneno article no to mokwongo naparo ni gin joka Gladys Wanga mani iluongo nyinge ne ema paro ni ne pedo propaganda no. Okay. Apparently kisomo language nitie jogi Gladys Wanga be manogo e gino. Koro as ng'ama riek minyalo neno handwriting jano ok en mana handwriting mag Gladys. Handwriting jano en mar handwriting mag jok mamoko gi mabedo nwa personally and I'm telling you the truth bedo na matrix mag KASIPUL ketho ne ji mang'eny kwan even in 2022 iwinjo ada duoki gi duoko ni 2022 no luonga moketa piny mobede masa kaka wabedo kodine. Okay. Iwinjo mano sanino ngondo wele was there ka gikwaya ni yawa idhi ketho nwa kwan ni ang'a moseti iwinjo waya dhi an gima ne moche miwa ni nyisa ne ruoda chama heri iwinjo ni waya dhi achama heri ni kata ang'owa ibi 2027 mondo ikaw iwinjo. I'm telling you the truth. I can even mention name achiel kuom jok mane wan godo e bura ga ng'at miluongo ni SIASA Kongere iwinjo to go wadwa Madirik nobedo go e bura iwinjo to waduogo bedo piny mosa wacho ni adieri jo KASIPUL ogeno kuoma iwinjo ka tong' gi winji dwa bedo no ng'iewa naloko mbulu. It might not be today. Yes. It might not be tomorrow. But jo KASIPUL ong'eyo ni an gi capacity kendo anyalo bedo jatelo maber iwinjo. So aonge luoro ka koro macha mane ok ong'iewo mato ng'ama dhi ng'iewo maduong' cha ok ong'iewo mato ng'ama dhi ng'iewo because naringo oko nyaka debe iwinjo mabedo namba 2 ema iluongo ni deputy member of parliament ma KASIPUL kedhi tibiwinjo na jo chai ma namba 2 iwinjo. It's about time wabedo jadieri ka namba 1 osewuok osedhi ka namba 2 odonji iwinjo an gi capacity mar telo maber molo kaka namba 1 notelo. And he knows. Kata kama oneno nitie kaka nago kone mbaka makone ni bi nitie thuolo maber an gi mwandu kama an gi investor wakao ngane udho go golo mbaka ging'eyo kata jok ma support go ng'eyo iwinjo. And one thing I must also say ni ang'ene no tiyo office no jok ma tiyo office no ang'ene nitie kaka ne konyore iwinjo en mondo ing'ene spirit na ler chunya ler iwinjo ma ojo madhi kuonga make sure ni gin kargi ni kare joka ma odhi nyime onge gima dhi dong KASIPUL ne white elephant ni nochak mo to dong nochak mowe institutional memory man kanyo ne mwatiyo godo jakoma ne kanyo wadwa no bed piny kanyakla to wang'iyo kama nitiere wadhi nyime iwinjo because gin jo KASIPUL giduto. So it's not true that you are given 2 million. It is not true. How much money do you think I have spent Jakasani? Jakanacha campaign. How much money have I spent? Yes. Ngama winja makawuono feel no se mia pesa no. Ote machuoko wahitaji wana mi 2 million. I can show you on my M-Pesa. Iwinjo. Pesa mana chulo gi M-Pesa. To be it is important mono mingi ni kachulo siling 700 kana chulo cha. Ki wo you are moro benti mudo mo cha muchien ko. Pinyi kare. Iwinjo. So it's a propaganda of the highest caliber. Ginjok ma feel ni bedo na kanyo eogi. Iwinjo. Ko mono minyaka manga kirocho be na wacho ni ok bi duoko giko.
Wanjo fombo gi kayo gi maber ni kaguko kayo ng'ato mano ok news. To ka ng'ato kayo guok mano kore news. Ipo kabisa. Mane makola ma ng'ato ka guoko ma. Guoke makaga ji koro mako ng'ato mo ka guok. Yes. Iwinjo. So mano kuboga. My focus is I am on. I've identified my target. My target is common Buddha Makasipul, and I will make sure Chima no Jebueno. Kada mo the entire house ya ka speaker bonge ya Kasipul do nyoka. Okay, give me give me or no. Okay, give me Maka Tasideo, Mr. Speaker, sir, I stand on a vote of no confidence. I stand on a point of order. Okay, Speaker Wetangula must know that there's a new person, there's a new kid on the block. Mondo on the Kuku Kasipul. Iwijo. Bashasha na umera Kiswahili yeye. Ajoki ngiyo kanya indi. Okay. Nyaka kikawuono you spend a lot. Iwecho gini maguma campaign and campaign greenwich. Then later ichake yudo ni fine. Were they illegalities mokobedo or maybe and party nyalo decide to do what they want. Aito ajombuta kodhi yombi. Are you going to rally behind the Ngamo? Number chiel, onge ngama di yomba. An me na wuyo kodi ne. Abodu wo kaka kodi ne gije. Otimore kaka ne judge waro. Judge makawuono en Kasipul. Ngama jo Kasipul dhi miyo Raila Amolo Odinga gi ODM mondo tigo gi jo Kasipul. Idhi yiere gi jo Kasipul. En chieng' Wednesday next week. Wadhi mondo Mokinyi wadhi timo timno. Iwinjo. So there is no such thing. And let me tell you, immediately moment I poop, give more than a timore. Jok moga they rally behind me. Because Kakoro would much more Milumo. Boyd. It's just barely a few months in politics, old in politics. Apparently, I can't do it. So, being in politics for 3 months, don't you think Limano is also the best the best time Manato Nyalo beat to go the opponent? But that is not the best time. Okay. Even. Japenya can give me out him. Japenya can see him give him a cough go yo. I'm moving in a school because I've never been a leader. I'm in a such new see Pegagi with the Ganyola wa gijo Kasipul mamoko minute yon. And the men are saying you nyaka geji moko kaje de liete moko. Liete. Okay, that one man get Marco Pacro. Yes. Okay, maybe in case you get that opportunity marantemo. And the Japan kimi he mo meti moga page. Onge ngama diga school to the same day ultimo page. Ikonge puonje along the process. Yes. Kati ko ni kore gik mo puonje gi kero tim gane. Emo meti mo page tim isa certificate. Iwinjo. So anache kum jok mo set asete mo page ne ma noyo. Na temo ma agora page ka ne manoka kado. Ok maybe samoro na okekadho but ngama de sani ni to ngema ber ni gini go roke piny koro en oseketo meno be kadho. Okay, man is not the mentality man is a fake fallacy. Giji somo mekal. Nita timo penje semester na mokalo. A masters na matimo ni. Nitie gimoro unit mo miloni statistics. And statistics of no kabere len mawaj. Tadir banya say egikete moko tete matemo. Statistics na gora pen. Iwinjo. Unit lecturer na ilungo ni Dr. Francis Goya. Okona ni baba ilwar. Liwete giuka do itilwar. Nyaka tem supplementary. No chuna ma doke school ma dia timo supplementary. Takade. Iwinjo. Koro my is like supplementary for me. Okay. Ma de kado. Who is your greatest challenger? My greatest challenger is myself and my fear. Onge challenger. Joka jo form 1 te. Onge ngamolonye siasa kacha. From one day one. From one day one oh kunyal. Okega na kuma chuma school nitie. Ogekere kuma officer master nitie. Joka kaningu te onge oknyal. Iwi. So sorry to mention names. Kenya Mheshimiwa Aroko has been in politics for some time. Yes.
Newton bende ne donje politics, Boyd Were bende koro is also there, and wakawa nena Mheshimiwa Aroko. One is not of our age, is on Uruhunwa, but to see the politics. Don't you think there is a good challenge? Aroko poko be the politics. But maybe I do not want to come here to mention names and discuss people. But maybe he understands politics. Ena chilkum no. Yes. Ena chilkum jawot KASIPUL ma nigi thuolo maber mar bedo jatelo. Iwinjo. To kendo ok wanyal write off. Iwinjo. Mana kaka moko kuom bedo believe kuomgi. Iwinjo. Jomoko bedo believe kuomgi. Yes. Iwinjo. Yes. Gimbe wawewe gibedi kamano lakini ng'ano nigi challenges mamage. Good. So you get a challenger. I don't have a challenger. It's only yourself. Yes. That's all mokum otemo kai no bende hor kai ndi hondo wangen to chalo na de kanye koro mokajwang wan kai ndiko da kajo MBUTA mabende wago godo mpaka kako tende koda ka dwaro mare ne komno ndi mano mare KASIPUL kama bende ogen mondo be yudi komno ndi ko bedo ja od bura mano ma KASIPUL chalo kolinade kanye ndi erokamana ahinya ng'ato wacho kanye ni mosna kanye jo MBUTA piny nagoro kanye ni why is he deciding to go to politics and weche mag fwambo to jafwambo? Joluo nogoyo ngero ni kamiluokori ok itwoye. Nachako tiyo kod media house mana tiyo godo from 2008. Tawuok in 2022. Kigoyo kwanno. Ang'ama dichuo manigi nyithindo manigi dhako manigi dwaro. Samoro nasedhi ang'i assessment mara. Tayudo ni samoro kacha samoro koro ewa kata kacha ewa. Ko nyaka luok amany kamoro adhi atwoye nikech aseluokora. Yakumenya a new challenge. Yes. Iwinjo. Mami anyisi kaka sani ni king'iyo kata gima somo sani. Atimo masters in public health. Nyiso ni I'm diversifying from media. Mabende an gi degree ariyo e media. I'm doing something else is like a new challenge. Iwinjo. Sometimes nyakitime gima buogi. Usibuna moro ni ntiere lendo Citizen TV. Citizen Radio ni mzazi William Tuba. En ga language moro wacho ni kama kawa kama dawa. Aol gi chiwo gokinyi gitimo kawa kawaida kama dawa. Adwa timo gima challenger. Iwinjo. Gima jagol pacha. Kata maduong gima nyalo keto aol gi gine. Aol gi kuono kombe achiel. Aol gi kuono motedo kombe achiel. Adwa neno kuono motedo gi jagi. Nyaki pogri. Iwinjo. Ana bede gi dero moro maka jubiro ramba nyajuko ne ng'ato. Aol gi pono gimana matin madiro ga dodane. Nyaka koro wuogo kama ma gimara iri mok kata ka iri kaka koro biro kama. Iwinjo. Matayro mi kama. To kidog kinut. Jatelo ng'ama nyaka us hope ne oganda luo. Ok ni biro ire ni yakidog kidenyo molo kaka ni biro. No. Jatelo kedhe to benis kongisi mori baf mori mi kongi luokri malai mi chiri mi pe chiewo. Mami gara lao monye wel. So you must challenge yourself. Okay. That is why I left. I still do media. Yes. I run a company called Snow Media. I'm the CEO for Snow Media. Atimo consultancies, media space buying, Atimo advertisement, Atimo all manner of stuff, which mag media. Yes. And I'm consulting for even bigger companies. One of the things my business Atimo my binya kange ni give me long ni a vision consultant. Matia Temo. Ati ujeke ati Wilson. Achil kumkeme consult ki benti Wilson and dongo. Kata rene ke mafuyo kani ya consult negi. Yes. Ero kamana inya. Ero kamana yendi mosna kajendi ajo nyisnago kajendi wamor kode kendo o keep on pushing KASIPUL dwaro lokruok mondo mi bete gi nego mana waneno chak bedi. Mana dia. Mina nyisi ni KASIPUL gimonya ko kongwa team enya ko kel jowate kamora chia. We must speak and preach peace. Mondo jowa obed kamora chia. Okay. We need truth, justice and reconciliation in KASIPUL. We need as a matter of urgency. We need reconciliation in KASIPUL. As aspirants, mabende nigidwaro makama. Have even gotten enough time ma ubedo udiscuss how you want KASIPUL to run
ma in case ni ng'ane mo win, yes, it's in ming'eni they win. But the other people ma bende samoro you are also running with, be usebedo piny wacho ni kodhi omiya gini kaka an, let us work together mondo wane ni jo KASIPUL obet. Mane wabedo samano commissioners oluongowa, ODM office oluongowa, mondo miwa the guidelines kaka wadhi go ombulu. Bang' kane osetieko bura to wabedo piny mwawuoyo. Kata mana wuod boche mwawere ne wango. Seche moko wadhi nyime katwa pada wadhi nyime kod noduogo rengo. But the rest of the team, including kata mana ogada, no, you know, ajo ina ngo go problem. In ke yodo I will gladly support you. Kata kina majiwa no wajina jo in because you have a track record. In ke win to wadhi support you. Kata wadwa moro nitie lao kod wathum malo kacha. You Del Ottoman Daktari. No, wajina jo in for your track record and for who you are in terms of personality. In Gitulu Mobile Marwene. And ke win, we are going to support you. So let me tell you, I am coming in this thing. In an by-election more than any. I be looking forces a dick mutegno. Okay. I tell you, force my video go then force billion on the West Kamagak. Mano Yugis town, give the entire ward, come on you all. So I enjoy a massive support from your West Kamagak. Okay. Jo amajo konyango jo kutino mantie kaindi jo kamre jo nyaka jo agoro jo kisumo man mwalo kage jiteo believe kuma. So I'm going to really enjoy a massive support kanyo. Okay. Then I be gi ward mailu ni West KASIPUL. Kama Vikings volunteer. Kanyo. Iwijo. What is my word? Man is for me to take. Kata ka wona me kata Vikings bolo mi penjo. And the kid wani mo ngeni kanyo en kam hotel. Vikings bolo is achiel kum jok maloyo ticket oloyo koma kanyo gi independent. Yes. Iwijo. Then jo South KASIPUL abiro go massively. Jo Central KASIPUL to koro wajina jo B. The larger North Kamagak ajo wadwari wan gi rem, wan gi dwaro, wan gi riyo ajo B. Chaka simbiri kibiro nyaka kosele nyirindi sai duog nyaka aolo mi twe nyaka nyalenda malo kirido ria pondo kiduogo Oyugis town. Iwinjo. Ajo B. B wan gi riyo. Okay. Pinyo se ngado oko for a long time. Wan bode be the map. John wachoka nyeri ni erokamano ahinya kendo nokala TV makara ahinya ni penyna kanyindi ajoni to en mar odwaro komno endi kozo is there to look for another job kodhi obedo nominated because I don't see him winning. It is not a problem. A pain mangema, and I want to say in politics kok you divergent opinion kaka mar ngano iluonge ni nga John kok you divergent opinion kaka mar John no to kija siasa nyaka bed masa moro yanyo ma biji kwedi ma waji mok nyal wan wasepugo nyaka pesa mimiyo ng'ato pesa ni to koloko redo go ni ma tok nyal iwinjo. And that is politics. Hey, that is politics. Yes. And kanya mabende piny dwangi ni to ng'ani en gi reverence a level mane, en gi horuok a level mane. Inya wang mi igame ka gi ng'ut sati. Mia pesa na. Iwinjo. Tikuna baba that's fine. Mano opinion di. And opinion na ratiro mara en mora mona migi motine no idonjo go. Iwinjo. Koro opinion di en okochuno nyaka supporta. Yes. Just siasa maber en just siasa manyaka yany. Raila Amolo Odinga. Machor mama Edo Odinga. No yany machalo nade. To kala sani yany chibi yany man. Yes. Ja siasa nyaka yany. Omiyo ka donja siasa to ng'ato ok yanya to kawinj kamor. Erokamano nya jadolo Alfred Obonyo wacho kaino mor kabisa kotwako jombuta dhi nyime Nyasaye mondo teli dwaro mari. Erokamano ahinya. Aeto DJ Naj in bina yudo otini yore ndi mano makare. Aeto jago moro nyisa kani Henry Penya kanyindi ajoni nyaka gie thuolo masani endi. What percentage can he give himself kaka jatich ma KASIPUL? Mano penjo maber. Kendo dwani mondo mi ng'e ni in the last election na enjoy a massive support of up to 55%. He says surpass the Sa first mark. 55%. Sani nikech mheshimiwa manarito wanoneno. I am enjoying almost 70% of the population ma KASIPUL. Because number one, of the younger generation. Number two, my track record. Number three, I have been a champion for people-centered politics.
Even back in the days, ana chel kum jok mane telo kata kipenjo Jakom Raila Amolo Odinga chel kum gik momi ohera kedo gedo kuma. Voter registration mana timo was crazy. Even when I was working for the media house, I was working for ODM party. Iwinjo. So unless kapoka chupo ngato then ke uno ke ng'eyo. Iwinjo. Nitire sigu moko sadha moro KASIPUL kacha. Makok watang. To wadhi dwa kuma na wae. Okay. Kokoth bel manaj molo kaka ne entie. So mondo me ikwe obedi. Ng'ama ler maonge richo kaka joka makin fak kidhi yugi stipenyo ni yawa ng'ama onge richo e gini. Yama pok chilo miano. Ng'ama onge richo e gini. Pamba pambo lel. Ajo ler motas moe kabi berber. Ajo mboto kendo kedhi dewe. So ajo mboto ne midhiro moko. Ondik ni ajo mbota. Member of Parliament for KASIPUL. To chieng'no. Wadu unoka gi mau mager. To gimora mama wan go waka to keto pay to jothurwa. Kawuono wabiro gi siling 20,000. Warom nade? Pangna ulairo karo tugo. Yuko ne jamna. No. Dongruok. Yeah. Iwinjo. Yes. Jothurwa kawuono nongo basadi marom kama. Ok chak ende ko tas onyuli KASIPUL. Ende ko nenga. Okay. This sum. And we must also make sure, Ankaka Jombuta, we must also make sure ni kapurwa ngima. In the public schools wage. Yes. What are revamp get kachela nyakope oket gi public boarding mono jok mantire grade moko makoro dhi gi neneka. Ilu nango? Yes, just CBE. Moro ma the junior. Junior. Ja junior dage school. Obedo yugis primary, obedo grocery primary, obedo rawinji, obedo ndeko, obedo bonge, obedo jaka cho atono. Jakla sabiro dake school. Awi woni agoro wacho kani ang'eyo ni kidhi kwan kora na ching ta jose yo. Mana dieri opakruok. Mana dier makende. Kidhi kwan kuche ching to mani se yombo. Okay, achakari ngi ote moko. In gima nono gitim kaka iluonga ka wantie Sulwe Mokinyi. Yes. Ino bili luonga te kona poj gi pak. Iwinjo. Ajombuta poj gi pak ni kijana no kishape. Mana de timo seche ma idhi deko, jidhi kuongo ni. The only part kanya the warm. Ine ka thulo ni ojono Sulwe ma Okinyi wan kala TV. Yeah. Wana ni wakao thulo ni mondo wagona Jombuta poj gi pak kuom yombo kendo bedo jafwadh bendera mar ODM. Maching more than Mombasa celebration mar ODM 20 years since inception. Maybe the 15th. Eh? Yes. Is it 15th or 10th? Maybe. Whichever. And let me tell you, immediately morning poop. That one account you KASIPUL captain to me a dick. Will they celebrate go? Where they go? Where they go? Give meal mouth chick wanga jail. Okay, ero kabara ija Ne, akawa bases moji giskate. Atieleji. Jafombo wadwaka indi basi ogweno wacho ka ino mor kodi kabisa kendo bende hondo oluwo chenro ka iti boma na indi mana Nairobi. Thank you. To nitie jago wacho ka indi Boniface wacho ka indi ni Henry ero kamana ahinya. Ajo is full of comedy but amor kode nikech is visionary and leadership mano KASIPUL does not need someone minyiso wane mae ng'ama ber. We need our own. Yes. Then nitie buta machielo ka en pogore gi yembe wacho ka ni nyisna ka nyindi Jombuta wadwa ni odhi nyime kendo bende telo nyaka wil to bende wadwaro jok manigi paro maliw manyalo konyowa. Kale nyisa ka ni the issue mano mar wadhi kendo Raila nyisa jogo lie dhoge oko ni wera ng'ama ikido ne oseloso en omany kako dhi loso ngima jo KASIPUL. Momi winjo ka wacho ni motelo ni Jakom Raila Amolo Odinga be kujo ka wacho ni dhi kedo ne. To nyaka ta mana lawi. Onya gada mana yanyi. Onya isini fuo. Asa winjo kuko ngani fuo ka mo kada wacho. Iwinjo. Jakom Raila Amolo Odinga kidwa kedo ne. To kedne japiny. To ka japiny omor to katembe kama enticho ofil ni kedo ne adieri. Ero kabana inya George amor kodi kabisa to nyisa nene to wuodhi osebedo machal nade weche gwendi mag neno ni dongruok ichwang ne jo KASIPUL. Wuodhi osebedo motegno kendo mongirore.
apane maduong' malich en mai aekora kendo antie kod reserve tank mapek kabisa. To penjo no to ler mawach ne ok ayudo mandate ma mondo mi ati potentially. Yes. Koke dhi miya mandate mondo mi ati potentially. Koro ka duogo ka probably kata mana 1 year kata mana bang 6 months to kura nya duoko penjo mayot ni awo nyaka ne yera bang 6 months asetimo ma gima potentially. To mawaga asetimo personally to ok da land ka nikech manosunga an ja Kristo chiko tama ok anyal timo mano. Ero kabara enya donge itawero ni ok da pakra mondo piny ni mango. Ero kabara enya joki ni kagindi nyaka gie thuolo dindi mwach usinyiso dwaro maru kendo bende jo KASIPUL koro wacho ni wan warito time mondo bi ochopi mondo wadwa go kura and yera duoki wach mano mar party when you look at ODM kata mana Homa Bay County gin weche mosewachore ni Governor Gladys Wanga nigi ng'ate ma en odwaro but ini wacho ni jo KASIPUL ema nigi ng'atgi ma gito gidwaro. So is it going to be party versus jo KASIPUL? It is not going to be like that. And I don't know goal fallacy more majini tiere godo. I do not support what Governor Gladys purportedly not emotimo chien kanyo. But adwa ni mondo mi awache kama. Okay. Ni Governor Gladys en osiep maber. En osiep ma okwe kama en osiep. So gimotemo timo cha ano kakawe marach. Iwinjo. An aneno gimoro e timne no. Oneno ni no sesingo ni osiep ka. Koro koringo gi dijao nade. Commissioners mag ODM achiel kuom guidelines mane gichiwo en ni ng'ata ma en party officials e ODM ok onego kawo sides. And since then apani no nene mana gi wood mheshimiwa a constituency or probably once or twice, but then bang'e no oduoko wayo because ong'eyo ni ok wood kijana no kene mantie iwinjo. I am potentially kata kipenjo Gladys kawuono governor ma Homa Bay ong'e ni am a potential leader. She knows ni am a potential leader and she knows what I can do. I'm one of the supporters manochako supported from someone and women rep. Iwinjo. Yes. Kama kod odiso bor. Wakwada malalando. Wanjo tenda wemba nenda zako. Iwinjo. So what Gladys was trying to do anto ke kora kora. Ne ok en gima rach. By temo chung kod osiepne. Iwinjo. But kono gik sama koro wadhi pogore rebe. Yes. I am telling you ni Governor Gladys dhi bedo piny ma nyis wuod osiepne ni watemo to tamore. Watema to tamore. Kora jo MBUTA emoseyier kacha. Koro go aba otam dhi support jo. Iwinjo. Because I have a track record an achiel kuom jok madhi riwo ji tetwich achiel. Penjadek aswadwa tika Kapo gidhi penjadek go. Ino kata jok mochung godo en osiepe ga maneno rengo ge. Kata gin ging'eni gikotho. Moko kuom go biro introduction. Iwinjo. So wayiene gi mondo gibi introduction. Mondo gibi ging'ere. Ka chieng' moro koro awuok tasoyo ng'ato chak donjo. Wamiyo jo KASIPUL thuolo masoyo. Ok ni nitie kingmaker moro. Iwinjo. Koro gidhi go about turn gidhi supporter. Tadhi kawo tinggi maber. Gidhi bonjo. Adhi make sure ni gibonjo ma ng'ato kuwuok kata ni dhi e ode to apani nyaka compound. Adhi rito jo kama ber kabisa nikech ging'eni an gi that track record. Idhi wuotho bende kama yom. Mayom ma ka osiepna ma Newton owuok ni dhi dala. To onge gima chapo kata kodho ok nyal chucho ne tie gari. Apane apa yo mochiko neno yo mochiko nyathindo cha. Loso ne maler maketo ne gali piringo koni to onge yani yom yani ndara I just wanted to look a little lively, but I'm telling you exactly what I'm going to do. Mayom mo donya karangach ma pak ne maber kae okino majewa be aloso ne yo mochiko dala na kacha maber makata ki go kona ginene junction mayadho welo kacha kiluoro koni kama hindi aloso ne mayo onge kama gari dhi lingore ni to wuod mheshimiwa be aloso ne mayo ma ento kare kacha koro bet ber nikech achiel kuom jok mono lobi mondo gonda na lam ena
Ndara no bini go lam all the way nyaka diere. Yes. Okay. So nyisgi kata ka jimo gibiro ka Yes. na jo single. Odiri to Be nyalo debate kodgi. perfectly well. Perfectly well. I am telling you. Ni ana chel kum jok maka gi debate to gi magibedo go gire ko gamoko. Because I'm a good debater. Ano kamak ano kada ngado semra mamo yanya mo. A good debater knows ninti the positive and the negative. Yes. Yes. George no fail statistics to the timo supplementary kena no kado. So it means ni George no fail 2022 but kuro 2027 ndi chalka gima kuro en gi geno mar dhi kado. 2025 my by election ni donjo. Iwinjo. Yeah. And let me tell you. Okay. And this is something I am saying ka won national television makala TV ka. Another manager pay makase polo me 1 year ken. Okay, no teach mar. Me 1 year kende. Tadugo yirigi. Oh, okay. Adugo yirigi. Okay. Iwinjo. No me mandate ni for 1 year. Yes. Juthurwa. Bang du cha pagareyo. Una no ka wan kanye. Ana chel kum jok man kata nyala de manyis gi jothurwa ni ke do me teach. Ta ana no teach no ewa. Yena u mono me agwetao. Ket ngama chielo. I'm telling you the truth. Iwo ga jombuta. Ngama jara tero. Ngama chunga dieri. Watieko kiji ni ndiban masane. Kech ngato wacho kanyindi ni nyisnwa kanyindi mheshimiwa ajo ni wano kwadwar asiema gelot. We need our own. So there's this issue masiema ngato ge siasiema ni mainga maber, but we don't want to debate about that. Nikech that's maybe jatelo nyalo wacho ni odwaro joge. But jokasipul bende nyakoro yer ngatgi. Message ma inyalo chopo ne jokasipul en gi jok ma bende ulero godo. Message minyalo miyo jokasipul gi jok ma bende ulero godo to gi wach ma bende inyalo wacho as we conclude. Jo mo jokasipul gin jo mabeyo. Gin jo ma adwa ni mondo mi awach kokalo kuom dogi. Yes. Gisirum chopo yudo dwaro makare. Matelo magi sebedo ka gomo mondo giyier. To kendo mondo mi ng'e ni nitie kaka osebedo kod pogruok kod gwenyruok e weche mag paro mosemiyo wan wawegi owete gi nyimine wabedo jok mogwarore. Adwa ni mondo mi asingru ni ma thuolo marwa makende mar bedo achiel. Wadhi bedo tuch achiel, wadhi bedo jokanyo maka ng'ato achiel maka nitie wach moro to wabedo kanyakla e mesa. Twago mbaka kaka okanda. To dongruok manitie bende wadhi bedo kata ka entie yien. Twago mbaka wa mag dongruok kaka joka ng'ato. Iwinjo. To chieng' moro kinde kosegan piny kendo. Wadwa ni mondo kata ka chieng' moro ji odok weche mag graduation ji nie sikul. Wadhi kata mana University of Nairobi. Kiwinjo jok mikwano miluongo mokadho mane gi first class honors. Iwinjo. To joluo bede mang'eny molo jok mamoko. Te joluo mobedo mang'eny go atamalo 50 obed jok mawuok Ugis gi Kasipul mangima. I'm telling you, I'm passionate about education because education is the equilibrium. NP mogodo pek mar piny to kod yomio mar oganda. Omiyo man thuolo mar makende mondo mi watim gik moko right. Nyaka make sure ni watimo chamano campaign in 2022 na kono ji ni wadhi timo 100% transition mar school. Natino by manifesto nano kotin record manifesto mane jo mazi mi orientiego. Iwinjo. Nikech ne wadhi timo 100% transition. Nyathi monyuol Kasipul masomo Kasipul. Janyuol dhi omany pesa mochamo. Pesa school fee mondo wenwa. Nyathi osom. Wayud teko, wayud rieko. Kata waketa rito bed makare. Wang'i apaya magwa bed makare. Ka japiko ringe apaya mayo molos maber. Tinini the number of times modhi ringo kodhi e garage. Koro tin. Pesa moyudo otimo godo dongruok mare kaka ng'ato. Gi ode. Gi dalane. Iwinjo. Wang'i weche mag thieth obed makare. Nyichi winjo ka chien Josha wacho ni achiel kuom osiptande wa mane kitabu osiptande wa Ugis kanyono. Iwinjo. Le osiptande jok modongo Ugis runge agoro. Iwinjo. Nigi challenge. Iwinjo. Defender manyalo defend osiptal no ni onge. Iwinjo. We must make sure ni weche mag health bedo kare. And one wase wacho kin wase gomba kasa ma wuoye kodi ni. Angi some of my friends from Germany.
moyie mondo biote no gimiluongo ni safe motherhood tenene gidhi konyo mondo wa set up a version of what gima pumwani en iwinjo waloso pumwani mantiere Kasipul kendo dhi kete no jaduong' mondo nyisa ne nitie gi yo kosele iwinjo ma kata sani ma wuoyo kodi ng'ato nigi 6 acres mantie machiegni samoro strategic to nyisa mondo bi akelo osiepewa ka wadhi wakaw mondo wang'i wadhi wa safeguard iwinjo kwa safeguard to osiepewa ka obi mondo gi set nwa up iwinjo gi set nwa up structure maketnwa gik maber sani mag thieth ma anything to pertain with safe motherhood miyo moro amora manyuol in the entire constituency wakonyo gi kanyo iwinjo kata mobiro mapek wan gi expert ikonyo gi kanyo iwinjo mwabed gi jok makoro nyalo wachako konyo ngima chakre nyuol ng'ato iwinjo so ok wanyal sort out weche mag health ka ok wang'eyo weche mag ang'owa weche mag safe motherhood iwinjo koro en gima ni kare mondo wang'e kaka wanyalo dongore kaka ogandawa iwinjo omiyo daher mondo mi anyis jowa ni ma thuolo marwa makende ma Nyasaye obedhi okonyowa godo okelonwa iwinjo mondo weche obed kare. Okay. Ote mari madwa ni bende imi jogo ma ichung' godo kata mabende udhi manyo godo kom ni ai to kopo nitie gimoro mabende samoro ifil ni ok wamulo to inyalo mulo bende dami thuolo ni mondo wachie. Adwaro ni mondo awach weche matin kotenore kod twak mwasebedo godo kawuono ni. Mokwongo amor ni joma jo Kasipul. Samoro Nyasaye otimo ma mondo mi duong' mare mondo mi onenre. Nitie samoro kaka Kasipul nong'iewa gi timbe moko dhi kare weche moko ber to ma Nyasaye samoro timo mondo mi weche ochop kare chenro ma Nyasaye nyaka timre iwinjo maduong' malich mokadho wabedo gi kwe samoro wadhi yiero wadhi watim yiero bende gi kwe iwinjo macha ting'e samoro nyalo bedo ni mbaka ngi jasiasa pakore irrespective of ng'ama biro yudo manta ngadier ni an gi teko maber mar mondo mi akawo weche mag telo makanyo mondo water nyime an gadier ni ka en to sipe ko aburo supporter iwinjo to maduong' en ni chama bende nyaka wa support nikech chama marwa ni emosebedo ema champion wa weche makata kidhi ng'iyo the national cake to nyaka obed gi numbers mowuok from piny kone kawuono kata king'iyo broad based government inyalo ng'iyo sirikal ni ma sirikal ma wane gi jowa. So I do not really care ni mbadi ok dalawa mbadi ok adalawa I do not really care ni CS opio wanda ok adalawa I do not care ni PS omolo ok adalawa but gima mora ma care ni gino ganda luo gino nagi ma Nyasaye omiyo thuolo mondo mi otel na jowa migepe mopogore I do not care ni kata mano duol ma en attorney general ok adalawa but my sirikal moseyie mondo mi ochung' kodwa nikech twech mar Raila Amolo Odinga to kod ker jatend piny William Ruto daktari iwinjo so nyaka wa make sure ni wamiyo ODM number maber mondo ko wagi for the national cake to jo chama to kod oganda wayudo placement mabeyo to dishni go gidhudi go ka wadhi waduomo to piny bedo makare koro amor mondo mi anyis jowa ni wabed tuch achiel wadhi wago siasa mar mbola mar gwacho ok mar angum kod lweny wakaw beti waket wadhi watongo yiende e gweng' to wawuoyo gore oko ka gi wach ng'ama oloyi to kosedonjo mosedonjo to i support ng'ato to piny dhi nyime. Ajumbuta promise ni tuk mbaka mabende kata tuk welo mabende dhi bet ni endi idhi duogo koyombi kata iyombo tidhi duogo mondo wachak wago kodi mbaka wang'endo dhi chalo nade gi Kasipul. Mana bro temo abro biro ka kendo abro kwalo mondo jokala TV luonga adhi biro e Sulwe Mokinyi ka moko mbaka inago niro kamano kuom thuolo mane be kawo mondo mi wago kodi mbaka kaende adwa na wish you the best ng'wech mabende un godo tich adek welo bende udhi timo debeno endi mondo weche chop kare dwaro mari kaka dhano kendo bende kaka jatelo ma chunye dwaro mondo mi okonyo Kasipul. I wish you the best mondo mi weche bi chop kare kendo bende biro luongi weche opogore mondo wago kodi mbaka kata ko opogore gi weche ma Kasipul generally politics mar Kenya dongruok mar Kenya kata dongruok mar Homa Bay County pod nyalo engage kata nyalo engage mondo wang'e ni to bende wadongore kaka oganda luo. Erokamano ahinya koro Mokinyi
Obedo kaendi koda ka jo-MBUTA mabende dwaro komne ni man ma KASIPUL, wago kode mbaka kaendi e chung' mare weche bende mago mag siasa ma KASIPUL. In bende imioro ote mari puoch gi pak awe ni oriti basani endi wachak warado mana kodi kendo chieng' wuok tich e chenro mano ma Sulwe Mokinyi. Kokamano to Jumapil warado kodi kendo Jumapil mano mogwedhi chakre sa 12 nyaka sa 4 mano mar onyango. Oriti masani endi adwani mondo mi bende koro awe mheshimiwa thuolo mondo en bende koro to obiro ringo kuonde opogore opogore. Kendo bende osingo ni kato dhi oyombe welo mabende dhi biro madhi bedo mbele kaendi to ubiro chako duogo mondo wago kode mbaka ni to ng'wech no chalo nade tok yombo kata tok ka oyombe. Bende kod weekend makare. Erokamano. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today